ni ok abiro timo experiment. Hii neno sijekuja hapa kujaribu. Jabez ni ema nyocha nagogo chokruok komiya tunge gi gomongo. Huyu Jabez ndio alihubiri Injili akinipea hizi vifaa nikihubiri Gomongo. To dhako moro alemo kuma japuonj sikul. Na kuna mama ninashiriki naye ni mwalimu wa shule. To osedak Nairobi ka kadala gi kumo ae osebedo nyawana to ot modonje koa e town gi nyithindo onge. Na ameishi hapa Nairobi hadi akawa mama mkwe, ana nyumba ya kuingia kule Masabani. Kata sama yalo kani aneno dhako ma yiko soromo nyawana to kodhi dala to lawo nindo jikonde dagi. Hata hapa kuna mama ambayo amefika katika hali ya mama mkwe, hana nyumba, analala kwa jikoni. Kendo kata in dhako matin ilawo nindo gi chuori ka e ot ma e od ng'ama otho manowe tiri udhi lawo nindo gi chuori to town ka intiere tisiko ni mana ji niya, you know, in fact, anyway, makata dhok ni sikul. Unajua, hata kama uko hapa nyumbani unaenda kulala kwa nyumba ya watu waliokufa, lakini hapa mjini umejaa na kizungu. Ni kaka ilewo timuok e chuny town no bese idhi nyaka e saloon niloso yie wiyi moko ni moko iwe kod giro kama nini kiwuoyo kama ji nititengo iwe nini misungu. Misungu. Umeenda kwenye saloni umeweka nywele hapa, unaongea ukitingiza kichwa hivi, watu wanadhani ati wewe ni mzungu. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Koro duoko mar mondo Nyasaye oting'i malo ka Yesu pok oduogo. Majawabu ya Yesu kukujibu kabla yeye kurejea, nyaka ibed jachiwo ma gimoro a e lwete kadhi tich Nyasaye kaeto lweti dong' nono to polo pogo. Lazima uwe mtu wa kutoa, ambaye unatoa na inaingia kwa kazi ya Mungu na mikono yako itajazwa. Wawach ni dhier ok dwa mondo idhi maber. Wacha nikuambie, umasikini haitaki uendelee vizuri. Kawuono dhier omiyo nyaka mon man gi utegi oling' e WhatsApp gi Twitter gi Facebook nyaka sa 8 otieno. Dhako moro wang' e Facebook nomanyo dichuo ma financial stable. Leo umasikini imefanya wamama wako kwenye simu za rununu, wako kwenye Facebook, wanatafuta ati mwanaume ambayo ako na fedha. Kuka kawuono dhier okelo nyaka chuo